Wajwang' pod wamedo menyo ni kor gweng' ka koro twachomo mwalo waridre nyaka e dho wadh nam chumbi. Wadhi nyaka e dho wadh nam chumbi nyakwar Ramogi kama king'iyo batha ka to jafwambo marwa George Aoko entiere e mbele mag tunge liech ang'wen mokegore kendo okalo e wi wadgi mano nyiso dhorangach ma Mombasa. George Aoko amosi ni oimore kowuok Nairobi koni. Wageno ni kadho wadh nam chumbi oriyo makare. Otieno ni nyiswa ni to chenro mag ikruok mag IEBC ochopo kanye. Oganda wacho ang'o kotenore gi yiero ma tich ariyo tarik 9 dwe mar 8. Erokamano ahinya George Bati, bana kaka iwacheno wantiere e kaunti ma Mombasa, mano kaunti namba 001 kama antiere ni antiere e apaya ma Moi kama inene tunge liech kata lake liech mantiere e dier ng'eya kanyo endo. Mano en symbol kata ranyisi manyiso ni wantiere e chuny boma mar kaunti ma Mombasa. E kaunti ma Mombasa kaendi chenro mag yiero oiki mana kaka counties mamoko, kuma nyaka sani endi jolut ombulu mantiere e kaunti ma Mombasa ka gin mago maromo 600 kata 641,000, ka wantiere bende gi polling stations kata kuonde luto ombulu maromo 1045, ka 4 kuomgi gin mago mantiere e ute twech kata e jela mantiere e kaunti ma Mombasa kaendi. Nyaka sani endi kaunti ma Mombasa wantiere kod ute bura 6, ma mano en od bura ma Kisauni, wantiere gi od bura ma Nyali, wantiere gi od bura ma Mvita, wantiere gi Changamwe, Jomvu kaachiel kod kaunti kaachiel kod od bura ma Likoni, ma magi duto gin kuonde ma ibigoye ombulu kendo ikoni chenro duto oseket moikore mag neno ni ombulu itayo yo makare. Nyaka sani endi ne waloso gi apisas mag mochung' ne yiero mag IEBC mano Mikai Swalha Ibrahim okoni nyaka sani chenro duto oket moikore kendo sani endi osechwal boxes kata ballot boxes mag luto ombulu e constituencies kata ute bura 6 go duto, ma koro gimodong' en mana kiny neno ni koro chakre kiny ichak chwalgi e polling stations mondo kochopo chieng' tich ariyo to chenro duto obed koikore. Achiel kuom gigo ma gikoni gitimo ahinya en neno ni gitiyo kanyakla gi jotend arita ka gikoni e ndalo mosekalo ni nitiere weche ariyo achiel ariyo mane temo pusore kuonde mamoko kata e ute bura mamoko, ma koro gikoni nyaka sani giwinjore gi obila ni kuonde ma gichich ni samoro chochni nyalo bede kata rochruok mar arita nyalo bede, ibi kuore obila mag majoni mabiro neno ni chenro mar yiero itayo e yo makare maonge chochni moro amora. Kwang'iyo kaunti ma Mombasa wang'e ni jolar kombe nitiere chiegni governors, wantiere gi governors 7 malaro kom governor e kaunti ma Mombasa, wantiere gi jochung' mag mine kata women reps maromo 12, wantiere gi senators 12, to king'iyo jolar kombe gi maduong' ma gitemo wacho e kaunti ma Mombasa kae, giwacho ni gidwa ng'iyo uchumi ma Mombasa. Wang'eyo ni kaunti ma Mombasa entiere kaunti moluor gi nam ataro, to wang'eyo ni wath ma Mombasa mantiere kaunti ma Mombasa kaendi osebedo ka tudo piny Kenya to kod pinje mamoko. Koro thoth josiasa mawuoyo e kaunti ma Mombasa ka gikoni maduong' ma gidwa ng'iyo en neno ni wath ma Mombasa ni ere kaka okonyo jodak e kaunti ma Mombasa kaendi, ka sani giywak ni chal ni ok okonygi kaka onego bed ni konyogi. Koro gikoni ka gikawo telo to achiel kuom agendas ma giwuoye matut en neno ni wath ma Mombasa ni konyo jodak ma Mombasa kaka owinjore. Wang'eyo ni moko kuom gigo ma bende gilose matut en wach blue economy kata yuto mawuok e nam ataro. Wang'eyo ni kaunti ma Mombasa oluor gi nam ataro, to achiel kuom chenro madongo mitime e nam ni endi en mano mar lupo, ka gikoni nyaka sani onge chenro malong'o moketi mag neno ni jolupo yudo ohala mowinjore kaluwore gi wach nam moluoro kaunti ma Mombasa. Wang'eyo ni wechegi gin mana moko ma waluwo, jotend arita koni giketo arita mowinjore. Wang'eyo ni chutho e od bura ma Nyali jotend arita noluongo moko kuom jood bura ma wachore ni gi kweth ma notemo kelo tulo matin, ne gibedo kodgi piny ma giwacho ni koro giwuo gi johera maggi mondo mi kogik seche mag yiero kik tungni moro amora bedie. Koro wang'eyo ni nyaka sani weche oling' maber, to en geno mar jodak e kaunti ma Mombasa ni yiero ni idhi ta maber maonge chochni moro amora. Erokamano. Erokamano ahinya George Aoko koya e kaunti namba 1, kaunti 001, ka bende osingo luwona weche ma bende dhi tucho ahinya kotudre kod yiero e kaunti no. Bati. Waonge gi mang'eny George Aoko, ageno ni kama piny orunie kiny chak ikwanye gi kanyo mar mondo mi nyikwa Ramogi Ajwang' obed gi ng'eyo kuom gik matimore ka dho wadh nam chumbi. Ka bende wang'eyo ni ka dho wadh nam chumbi en achiel kuom gwengego ma jolimbe temo poto ahinya to e kinde machalo kod magi. Bati, erokamano ahinya George Aoko, waweyi mondo idhi ywe mondo iikri adhi chieng' ma kiny. Erokamano. Nyakwar Ramogi.